Riwruok mochung' ne nurses e pachoka, Kenya National Union of Nurses, olando ayanga ng'anyo maratipo mabiro timore e pacho kae tarik 29 mar dweni. Ng'anyo ma kamano ochan nikech tend counties koso keto e tim winjruok mane gikete ogirimiti margi mar tich mar higa 2025-29. Bende giseyo tend governors kuom koso chulo jochiw thieth mag UHC kata obedo ni migawo mar omenda ogolo pesa. Jagoro maduong' mar riwruok Nurses, Seth Panyako, lero ni ok gibi loko chung' margi nyaka chieng' ket e tim dwaro margi. Omiyo gichiwo ndalo madirom 7 ne governors ma pachoka mar timo dwachgi. There's no issue that is non-negotiable. We can negotiate in the form of when are they going to be implemented. How, for example, when you look at the return to work formula of 2017, we had spread it over 3 years. 3 years ended in 2020. It has not been implemented. So when you negotiate, as long as SRC is not going to stand in between, and we are saying the strike is on two bodies. Let me be very clear. We have listed all arms of government because they are concerned. But this strike is direct to SRC and the county governments. Tumesema kwa siku 7 wasipo kutekeleza hayo mambo, tunaweka vifaa vya kazi na kuondoka kwa hospitali zote nchini Kenya, ziwe Wakenya wapate kujua kwamba hawa watu hawako kwa wajajitolea kwa kufanyia Wakenya kazi ambazo zinafaa.